Wachako kod mano motenre kod wechego mag chiwo omenda ne counties kaka intiere Senate waneno ka ntiere pogruok mosebedo twak usebedo godo e kinda jo od bura kaachiel gi senators. Jo od bura dwaro bilion 380, senators wacho ni omigi mana bilion 400 ne counties. Ang'o makelo pogruok ma kama, senator? Ingeni tich mokwongo Lydia kaka senators momiyo wabudho Nairobi ka endi ng'enyne en ni mondo watem mondo mi kor gwengewa sirikal mag gwenge mono ni sirikal mag county oyud pesa. To gima kelo problem ni en ni pesa mane imiyo ji higa budget year mar mwantiere ni higa mar 2024 ni nyaka 2025 2025 en pesa no endo mane okale finance bill mane okelo wach mar tulo mang'eny mar Gen Z cha. To kano wabedo piny pesa kochoke piny mangima ikuongo ipoge kind sirikal mamalo to gi sirikal kod gwenge e gima iluongo ni Division of Revenue Bill mabedo Division of Revenue Act. Kosepoge kind migepe ariyo mag sirikende go eko kokwachako kalo chik moro miluongo ni KARA kata County Allocation Revenue County Allocation ko wapoge kind counties gin giwegi. Koro KARA no kosekalo ema koro nyiso ni koro ei pesa mowuok malo cha jo Migori bo yudo pesa maromo kama, jo Kwale bo yudo pesa maromo kama, jo Mombasa bo yudo pesa maromo kama, jo Kisumu bo yudo pesa maromo kama. Koro e finance bill mane wakalo kane finance bill jine gore ne noyudo ka dora nosekalo bill no endo mane onego bedi pogo pesa kind sirikal mamalo gi mamwalo ne wakale ni wamiyo counties bilion 400.1. Kana wasekale to finance bill ne president odhi mo bang' lwencha odhi mo reject mogole. But okina koro dora cha nosebedo chik, koro en act of parliament, en chik matiyo manyiso ni onego sirikand counties ngo bilion 400. Koro kana president odwoko budget ne piny to okwayo gin gi wajumbe ni mondo koro odwok pesa mag counties piny nyaka obed bilion 380. Koro mane tulo mantiere sani ni be wanyalo yie kaka senators mondo odwok pesa counties piny koso watamore. To wan kaka senators mochung' ne gorruok ne pesa madhi e kor gwenge wadagi wachno. Gima wadagi wachno en nikech county governments magwa onge thuolo makoponi pesa obedo oreme kor higa kosego budget to gionge gi thuolo moro amora ma gidhi e kor gwenge moko kata pinje maoko magi all pesa. To sirikal mamalo to nigi ngufu goteku momigi katiba ma koponi pesa oremne kor higa to nyalo ringo modhi kanyo modhi okwa pesa oko e gibulo ni borrowing kata ola monyalo olo oko. Emi watamre kaka jo senate ni pesa mar county kata bedo ni koro budget mar piny mangima odwok piny mar county kik duoki. To mar ariyo pes mo wacho ni mondo duok piny gi eki bilion 15 mano wamedo ng'eni ga mokalo cha ne wamiyo counties 385 bilion 385. Pesa mano med counties bilion 15 ni pesa no endo namba 1 odhi e gima iluongo ni housing levy. Jotijo mag county matiyo housing levy ni nobiro koro ing'ado gi pesa no endo ma nyaka county chulo. Namba 2 odhi e NSSF. Namba 3 pesa no endo dhi e chulo county health promoters joma chon iluongo ni county health volunteers. Nyamrerwa machon matindo kete e gini. Koro kaso machielo chako dhi e gima iluongo ni KIPS, County Integrated Development Project, the parks mane counties noriwore gi sirikal mamalo mondo gilosi. Kasto mugik en pesa no endo ma temo mondo ong'i wach mar ACBA moro mar ni gimiluongo ni inflation ma affect pesa ma jotich kata gima waluongo ni salary adjustments nitiere kanyo. Koro king'iyo gin pesa madhi ok dhi kata dongruok, odhi administration mar county. Koro kigolo pesa no tichalo ng'ama mayo county oteku mar tiyo koro konya ringo nikech kokichulo Nyamrerwa to kichulo housing levy to kitimo gich mag KIPS to iketo pesa mag NSSF ok nyalre. Mano omiyo an achiel kuom jogo mantiere mediation committee motamore ni nyaka county 400 billion ni endi eka piny odhi mbele. Komane turo mane kindwa gi National Assembly. Erokamano. To waseneno